Egni kendo nyakona mgajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Riwruoge makedo ne ratiro mar oganda omedo nyiso luoro margi kaluwore gi kweth njore momedre kodong' higa achiel to ibago yiero maduong'. Riwruog jochwal chik kod okinde ICJ wacho ni nyaka tim duto manyalore mar geng'o Kenya kik donje midhiero machal gi mano bedo bang' yiero 2007. Higa achiel e wang'e to Kenya ochomo yiero maduong'. Kihondko medore ewi kweth mag jonjore mag siasa. Romo makende manoriwo tend obila, IPOA kod riwruog piny ngima marango weche chike to kod okinde ICJ onyiso luoro mar dok e mudho kaka notimore tok yiero mar 2007 ka ok okawo okang'. Friends from the past, they looked just like this. We would have hoped as citizens that today we would have many more organizers, financiers, mobilizers behind bars. Because at the heart of this problem is impunity. IPOA korka korgi wacho ni gibeda kicha e geng'o jonjore mapango maundu. We have been able to identify areas that we think the police can implement so that can improve in terms of addressing the issue of goonism. Kata kamano, tend obila mapachoka wacho ni ma en midhiero maduong' ka jawach e lo obila Mushiri Nyaga wacho ni paro mathoth dwarore konye midhiero no. The area of goonism is really not entirely a police matter. This is also a societal problem. The continued mapping of goons and areas is currently underway because we've been able to also identify and say we have very high and moderate situations when it comes to goons as we move towards the general election. Now, there's a special team that has been tasked to give us an answer at the DCI headquarters. We are not satisfied. We feel exposed as citizens and as a country. We're asking questions of the duty bearers. We want to see more action. We want to see tangible results. We want to see it. When there's action, we will see it. We want to see more than statement. ICJ dwaro ni sirkal motenore kod arita kwe pachoka ogeng' fuok mora mora mosemienjo kapok yiero maduong' ochopo. Liliana Atieno, Ramogi TV.